Uriyo nade jokanyanam. Waro ku kende chenro machielo mar magenga. Magenga ka donge ngene kuma go imba kluo. Bakni te obed mag siasa, mag biashara, mag ango. Kapok wadhi mbele wakwa in kapok subscribe, please subscribe. Ki subscribe ko ayude gmo matin kwa donde. Kidieny makawuono ni wadwa go mbaka wi siasa gi ohala, business. Nitie kaka area wa koni ko ongewa no kwa timo ohala maber ahinya. Nitie attitude wa gi spirit wa mar ohala. To obedo related gi political stand wa. Emomiyo kawuono wan gi wende studio kae ma jalony weche siasa gi weche ohala. Arwaki fulri ni jokanyanam. Erokamano Robi. Yes. Ilonga ni Emmanuel Opio. I run kambi milonga ni Queen Limited. Yes. Matimo consultancy. Weche entrepreneurship, art, culture, gi heritage. Gi mamoko. Mantie badhe. Yes, koro in makoro ipanga. Ni jakanya gwa. Jaluo ngene ka fule jaluo an odongo Robi wood karo awudi imbo ka jaimbo wudi imbo nyamonyi oele beach ananja seme seme kadenga jo seme jo marie seme sanjao CV in the last few months kikwadhi ko. What would you like to take for lunch kwa tie koshoni? Osekwe. Koro Emmanuel. Yes. Ija ohala Kisumu ka? Yes. Janon siasa be ma Kisumu ka? Yes. Koro oganda wa kaka joluo. Chon aparo kapok ne before 2000 and post election 2007. Yes. Kani wuotho kato ki kadho dukni abich mopong. To possibility ni adek gin mago kuche ne yot sile. Yes. Nyaka igwengwa ida na kujiro ne wan kamoro no wele bicha igweng yudo ka gokinyi jok makelo mawuso gibo gino kuche. Yes. For a very long time wano kwa sebet jo matimo ohala no nyuolwa jo mariek to challenge riek wane watiyo go ni ndiko wago gi jomoko. True. Iparo ni ango momiyo from your observation. Yes. Ango momiyo wachopo kanyo, ango momiyo okwa tegene ohala to dibed ni en political stand ko sen culture. Ginanya duoko yore. Yes. I think number one kaka Jaluo. For a long time wan joma nokawa ni wan joma riek. Yes. Manyiso kata an kadongo ninyisa ni som odhi ndiki to mago millennials. Yes. Wuonewa be ninyiso ga ni somuru nikech there was a diere mane wuonewa dongo opportunities ng'eny mag ndiko je serikal. Kapani we were preparing to build a country. Koro opportunities mag gero piny ng'eny. In the 90s philosophy was the same. Ni koro ji osom mondo dhi ondik jok ma dhi you teach maber. So gine ng'eni obede engima wan kaka wan Jaluo nikech wan nonyuolwa joma riek. Yes. Mako ketie serikal kumoro tinya bedo technocrat kumoro. By the time no wabiro mwafwenyo wach biashara jokocha nosefwenyo gino chon kabisa. Mano number one. Number two, ne waonge capital. Gimoro niluongo ni capital. Ng'eni siasa machon no bedo guided. Ntie regions mane bedo sidelines. Depending gi kaka siasa nedhi. So at that particular time, we were only one kaka Jaluo. Nikech ng'eni ne wane opposition. Ng'eni ne won Raila ma sani onindo. Ne opposition. So manyiso niya no pingo serikal. To chon siasa machon en niya koki ne serikal to gik serikal ok dhi e region ni. So for a long time we suffered because of that. A long time. And that is why the move for Baba to start pushing for multi-democracy, multi-partism, devolution, it was very important. Nikech gino ne nyalo golo berwa kaka Jaluo. You understand? So ana feel ni gigi wachako timo mana bang devolution. No wachako gi diere multi-partism matin but
tok devolution ema koro joluo chako fwenyo ni kare biashara ni inya tim like kata king'iyo region compare gi time before devolution devolution sani okonyowa wan joluo at least inya neno ka joluo timo biashara like inya wuotho ka tiyudo Jaluo Gi Hardware choncha ni iwuotho ka to mwindi manigi hardware iwuotho kacha to abando manigi hardware iwuotho ka to ng'at moro ma jo kocha manigi gigi so for sani the opportunity ma devolution okelo enormous okonyowa kabisa so ineno kan change no nitie but pok wachopo kanyo pod wan mabor pok wachopo kuma joko osechopo nikech jokocha to noseloso system be ka giywak sani yes gineno kwa chiew to kuber nigi to gine be ko iketo e mesa to be lit negi be matin nikech chiemo en adi achiel chiemo mani chamo ng'at achiel koro kopogne ji 4 ji 5 moko ing'eni nyaka ywagi e gima timogi nikech unconfirmed reports wacho ni chon after independence nitie loans mane government miyo jo central ma ok giduok grants actually very true to mago ng'en gima no ko winj to ng'en wan wadongo kwanza dealing millennial kaini wadongo ka ji noluoro loan kabisa ji no nen gi mentality ni kikawo loan tibro pay onge ng'ama ngi mentality ng'eny jo ohala mina no dongo gi they depend on loan onge ng'ama ne timo no kata sensitization no nego kaw loan an mana Raila Odinga ne mana kungo winjo kane yao kambi maloso mattress but kikalo Nyamasaria ka ilo okay tafo maru mablu mo book mablu ni manyen yes I think it's tough kane ya gin partnership mag wayinde moko mojende auchiel and Raila was the guest of honor and I happened to be there chieng'ne mana winjo ka Raila chung to no wacho ni joluo gik mokare no hala dwaro partnership waero gik ma ng'ato dwa no yom mano be one of the thing we don't discuss ka secondly no wacho ni oganda wa oseluoro loan kata nyithindo moneno yaw gigi no kaw mna loan koro bero hala en mna loan no kikaw bo wacho nyaka kaka ken wuon gi no kaw loan ka gero ga ng'ango but you see odongo ng'eyo onego wach gi adieri yes okinya bukri kaw loan ka terms mag loan go ing'eya maber okinyal chal ka gima sani Kenya e gima hapa ni ker Maruto netemo wacho ni Africa kaka loan oko because you see in a larger perspective some African countries kaw loan oko interest mi charge gi double digits to kagi wazunge kaw loan oko timiyo gi single digits you see already wakune platform onge level playing ground same thing gi Kenya ka someone kaka onagi what do they kaw loan terms gi are they favorable you see okni kaw loan range tiparo ni terms memewa sami kidhi bank sani wawuoye sani ma standardized but kata ka standardized kata kaka ng'ama timo biashara nyaka ing'i gimidwa timo sami dwa dhi kaw loan loan to bero kanyacho ni loan range ineno then tie kumika we loan nitie microfinance institution ma legitimate nitie banks mantie sanigi manigi standard rates nitie gin kaka gi ipango gi nyiso gi ni okinyakalo ka to okinyakalo then nitie Shylocks gi moko ma pinyka magi to koro kikitem nikech magi to mag dhier gi microfinance moko biro tingo nyaka dhako sama gibiro bandi to gitingo nyaka dhako nyaka paka mag yudo moro nen ga kajes moro nen ga bute akabilo go nyinge but Patel Sky ma sama gibiro howi mondo kaw loan tiyo njiri mabeyo mabunju kodi kabisa bikaw loan to kad chieng'o chopo ne gin ga mai kaka ne gibandho gaji mokwongo yoro Emmanuel morwakre maber to wuoyo kodi mar ariyo Emmanuel biro gi yawuoyi moko ma yawuoyi mno ikanania yawuoyi moko to giwuo gin gichunga kama intimidation ng'ani ma wuoyo kodi gin gilingalinga king'iyo gi idhi manya idhi holo pesa kendo kamore
to mar adek koro ng'en ng'ani ok duog koro yawuoyi mabiro moponga koro gin magiduogo koro auchiel to giting'o gimoro amora mani iluongo ni money trap. Yes. Mano goro money trap. So the businessman ng'ama odich gi timo ohala manya kelo dongruok jeno go negi avoid. Neno. But unaona kwan kaka Jaluo onego bednia nitie gimi wacho maber kacha wach partnership. Yes. Kanye mapod wareme matin. Yes, kabisa. Wakia kaka wanya partner together mondo wager gikwa. You understand? Neno gik moko kaka maybe jok nitie elitist mosefwenyo matimo gigo. Yes. But general population maronagi. Yes. Pod kia ber partnership. Ng'ato dwa nen muwuog. Yes. Wan gi moro ni kabiro tagonyo ji. Yes. Yes. And you see kubiro kumoro achiel to yot mondo kaw loan. Yes. Mondo chule. It's very easy nikech koro ka Robi dong timo gike moko konyo. An be timo gike moko konyo. Boy moro be timo gire moro kanyo. Mako moro timo. Then obiro kumoro achiel. Chulo loan ok nyatamo. Yes. Kodwa timo gimoro achiel. But still a philosophy mar kaw loan. Philosophy mar partnership. We must understand one thing. Nia a partnership ka nitie gik moko ma wan kaka Jaluo onego wachak bedo go. Can you inja? Kabisa. This is very important. Number one, we need to have banks. Yes. Ngata chiel kende mno setemo ya bank kai they let the almas utieno. So what happened? What happened? I don't know whether it's political but it will. Yani ote mo wacho ni wan gi joma nyayo bank to onego wachak. Yes. Onego wachak paro kama. Yes. We need to have banks. Yes. Standard bank like a bank ma nyaran economy mar the Lake region. It doesn't have to be one. You can have 3 or 4. Owned by us. Yes. Whether it is a small bank makoro abogero. How did Equity start? Equity no chako na. Equity Bank masani loan ji pesa left, right and center nyaka East Africa. How did it start? It started just from a small group. Magjoka. No, we can come together and start this thing. Start loaning out our people. Come on. Number 2. Na wachako maber gi circles. Unaona? But you see, circles also need operate man a certain realm. And odwaro membership. You know? Kogin member to koro ki benefit. But we should surpass that. Onengo akal mano. You know? So number 1, we need banks. You know? Supply chain mar. Okay, I don't mean another example. Yes. One kakonagi. Most counties mo antiregi. What is most subsistence farming? Apart from niang. Yes. Rice. And any other commercial product mwagolo in bulk. Onge. Wan wapuro duma mwachamo mabok nyak tatire a quarter of the year. Yes. To rice achiel ni ben ubro injo ni daka machielo se collapse. Yes. Then ichiere. Haya. Niang be ma asewa luongo ni. Yes. Kembe adimo selwa. Yes. Ineno. So number 1, we need to work on our economic plan. Kako nagi. Yes. Ineno. Mage momiyo wan ilongo ni pesa wadonjo to Yes. The same thing. Before I forget, when I come here watch agriculture kanyo no. Yeah. I was now winjo former MP ma lego ka osebedo ko advocate for farming. Yes. Ngene wadongo gi mentality moro ni wan korwa koni. Awani wacho no ganya kan der dume oknya. Yes. Ngene an mago wa political. Yes. Jojo ya no pedho coffee dala ne alego. So it was advocating. In fact, nikata mna niang mi wacho no mago poverty crops. Yes. Kumi pidhe niang mi nyalo 100,000. Yes. Coffee can give you 10 million. Very true. To no wuondwa ni to en gi coffee magise research ni dongo nyaka korwa kuzi. Very true. To niang kaw 3 years. Actually nyocha conference mane Siaya China room kod gi mane okethre ka chieng mane ja komo nindo. And I even talk to them one on one. Mago gik monego jowonego ng'e, onego ng'e ni pesa ni Nwa we nyaka nam mama running in for a long time. Yes. No we kuriachi mne Yes. lose ka pesa gi we indi. Yes. Wan neo mar lo. Yes. Kuro mentality no. Epa nango mune gwate mondo wangeni namni kwa invest yet wanja yudo pesa. Lo kae kwa invest wawe ngiyo puro mar oduma ni ipuro chwiri go pon mabe ok chiegi. Yes. Onego wa manyige matimre korwa mondo wa dog back gis pesa to nitie. Problem wa be leadership. Adwa duoki Yes. chien matin. Problem watch out leadership because you see
Number one, I'm sad to say, Yes. but our council of elders, Yes. Kaka Jaluo, Yeah. giletwa down. Anan kod gigi issue kabisa. Giletwa down. Very, Because very. you see, can't tie jok monego beni miyo direction. Yes. Onagi. Eh? Civil education. Civil education. Because you see, we are big about culture. Yes. Yes, we are Christians, but our culture, ntie inherent culture mawango. And we were in that culture before we became Christians. Yes. So we have to. Yes. Ntie culture moko maber. Yes. You understand? Ntie ingamo believe in science. Ntie culture maber. Ma ki promote, then it can also benefit as kaka region. Yes. Tourism ango gik moko enago. You know. So gimatemo wacho niya, leadership wa mar onagi has been a letdown. Yes. For a very long time. Nikech gin monego beni gichiwo direction. Maybe nikech gionge structures, proper structures, I do not know. Maybe nikech our politics more play, I'm still trying to figure out. But the big issue mawango, and number one, and that communal leadership, poduonge kode. Yes. Gin ceremonial. Yes, they do not assist us in wisdom gino. Yes. Ogikonyo. Events. In fact, ka onge events to kinge tagin. Yes, nikech gine mono gibeni ginyiso niya. Yes. Ndalo makama no watemo achiel ariyo adek. Yes. To mano nok oti. Sani piny oselony gi new incoming information mwan go sani kutemo 1 2 3 waparo ni nyalo tiyo kako nagi to gigo nyakonyowa. Yes, mano number one. Iparo ni researcher ila mane weya otimo bo fwenyo ni kofinya puro konen. Yes. Iparo research no kapo ni Luo Council of Elders nigi communication moro ma rich or Luos. Yes. So it comes from them. Ni jo Luo wawa dwaro ni sani wachak pu. Yes. Dongine no ka jibru winjo mano. Very very important nikech you see that gives you structure. Yes. To me structure nyaka grassroots. Yes. You understand? To kingi structure nyaka grassroots nikech ntie elders a grassroots. Dong kada undalo wacho ni anga neta. Imbo. Dong imbo kocha ntie Korgi babo wena. Nitie elder moro kacha. Yes. Mapuro. Yes. Nyaka kata sani. Makichako nono information ma en go. Very rich. Very rich. But you see, he doesn't share that information with anybody. You see, koko share kodi, tobo share managi ngama interested. So we need to have a database of our past in terms of economy, socially, given us as our people. We need to have a database. My data is being no lal. They were not stored. Then katasani ogibet stored. That's man number one. Number two, our political leadership. Yes. Our political leadership, and mane miwero sana. Yes. Mane miwero sana. And it has overtaken even the role mane Council of Elders. Yes. Netimo. Exactly. Toko nego bed kama. Jogi nego beda tugo ngato ka ngato nego tuge pawe. You know. Ngani tugo koni. Sama ngani ile mewa to ngani koni. Sama ngani ile mewa to ngani koni. Eka kwa burgero onagi. So political leadership ose ketono nikech. You see, they also do not give us direction. Give me gidich mana gi direction mar siasa. Yes. But direction mar economy. Yes. Economy mar onagi. They don't give us. Yes. Direction mar social lifestyle wa. Kunde monego bedo wa rekebisha like kaka sani. I can give you an example. Baba nogolo directive e wilne ni ike in 72 hours. Yes. One chiwo ga 7 days kata 2 weeks. Yes. Kano area inyami kata 1 month. 1 month. Do you know that in itself can create a social change? Ne wanonagi. Nikech you see budget mar funeral pack. Yes. We have discussed it in podcast. Yeah, budget for no reason. Jibril Chemele for no reason. It's heavy. Yeah. In my burden to in mapon nyaka chami. Yes. You see, that is wrong. Yes. So jogi political leadership our council of elders ni ker nikech onego bed ni nitie ng'at moro wiye kanyo miluongo ni ker mabede kom mar council of elders no machiwo wisdom ne ma ineno ker ni onego bed ni yiero gi other elders from across onagi. Onego bed ni joimbo nigi elder gi jogem nigi elder gi magiyiero to elder gi ni ema represent gi kamano nyaka malo. Yes. So there's a channel magi makero wacho kuja stream down to ng'al mane gwasi ndewa piny kuja. So gima inyowan kaka joluo en gini waonge structures makelo wa kumoradi gima wakelo wa kumora achiel en siasa. To inono siasa ni
En siasa ma wago e one direction. Yes. En siasa mana mar kom mamalo, presidency. But onego bed ni wago siasa mar kaka wachiemo, kaka wadak, gi ngimawa. To mano nyiso ni biashara wa. Kadwuok e politics podi. Yes. Nitie level mar politics moro ma wasebetie. Mako onego ji chako wuok e matin lakini pod onge. Adam mi example. Yes. Ne nitie ga club moro but Patels kane pit stop. I think Yes, no lore sani oyaw club moro kanyo. Diere moko chaos mobiro ma last ne wang ne ji obiro bomuko pit stop no bo turo. Tinge gimiyo ni muke. Gechi no bedo associated gi jalango ni wacho akia kata neno confirm wacho nen ma jalango. By then jalango ne bedo accused not the state house. To joluok ok associate gi state house. Koro ama yado no wuok politics ahinya. No politics manyame yo wa keth gi mondiko jowa. Ng'en jadi mane gino ndiko ka. Many. To kata kapo nen ma jalango pa en wuodwa o invest gino to politics miyo wa ketho gira ilano. Politics ailano. Influence mar politics no. Ema dwan wuoye mondo wawuog kanyo. Wa separate investment wange gi makonyowa, wange kaka wanya express angawa to safeguard our future. Money old politics. Yes. You know money old politics. Old politics. You know old politics ni ado mi another old politics mantiere nyaka sana. And politics mar cage. Yes. The kind of desperation onagi nego. Okay, fine, we are rich in resource in terms of law, angogi. Okwa utilize gitu. But we don't utilize them. Yes. But kingio in terms of upskilling, one Jaluo. Warrior, but in terms of skills, pokwa chopo kuma unegwini wacho. Yes. That is why inenoka siasa wa and retrogressive and moro maduoko wachia. Yes. Number one, sama politician obiro Kisumu. To en okado luongo nying ng'ato. Tipo winjo ka yudho wacho ni politician mane ma iwero zani ba. Okado luongo nying. But you see, Odongo Wardrobe. Koro Odongo Wardrobe nigi gire moro matino biro Kisumu. Bas, en mathumu were. Ilandi. The first thing mibo nyise ni bwana miwa jamna. Yes, yuko jamna. Miwa jamna. This is bad politics. Very. Nikech kade bed ni gigiri moro mitimo. Dionge time mar timo gigi. Exactly. Ineno. Dionge time mar kata mar luwo jasisa gi ngwech. Moro njotho manyata wakange chilo jasisa bol. Luare gari bol luar. Ja siasa kofwenyo ni itimo giki. Yes. Oboluongi Mariek. Oluongi e meeting. Office. Olisi ni bwana. Odongo Wardrobe angeni dich. Angeni dich. Angeni duka ni nyaka yao. But manye na first moro Friday. Yes. For 1 hour. As to conversation ebe dhi chakre ni bwana ineno duka ni mitimo ne. Ere kaka wanya yes. Lakini kalweti ni nono. Kalweti ni nono. Tobo mi 50. Yes. Mi 100. Tungi zindiwera. Bana diwera. To jok mi 50 ge moyie nyaka nego ng'ato. Jomo mi 50 go ema ketho ga. Gik jigi. Okawach ni miyo ng'ato gimoro rach. Yes. But kaki miye. Kori all in all ni go empower jowa mondo wabed gi we need to empower our people. Mondo ka ayudie tiji. Ka campaign abire tiji. Pod aduogo leadership. Yes. Koro aduogo Kisumu town ka. Yes. Research wacho ni Kisumu town ka most of business gin mag kunde tongo na kunde metho. Nicha kokomoro do online ka ni nitie club moro dwa yawi Hippo Point man Nairobi. Hippo Point. Nitie club medwa yaw kanyo. Hippo Point kan. Quiver I think. But the question ni one, ang'o Kisumu kok gere industry. Igero mna gik magolo oko. Ok nikech watarre. Wan kaka Joluo, we are not serious. Iyudo ka because I don't mean example. Yes. One gilope. Yes. You cannot even compare us gi Kisii. Yes. Ongelo by the way. Kiongelo. One gilope. What we are lacking in leadership. We are lacking jokmanyalo push visionary leaders. Yes. Apart from Baba, who is also visionary, yes. We are lacking
jok manyan neno mbele tok ni gionge gintie we are there yes. But people who believe in visionary leadership tin bas ki omo ni chung sani di penji ni bwana ichung kaka nga in wuod nga yes unaona kuro problem en maras mutas ano se penja gino nyaka ikar tich ni tich madwa mi ni wuod nga you know so that's why I'm telling you here people who are threat to the system okdwa gini people who believe that they can change this country they can change our county are not needed in the system because you see system ni miyo chiemo yes ineno status quo ma ineno mantiere ni mar kech ni intie jok ma benefit e cage ni yes jok ma benefit e cage ni ginjo siasa ok dwa ni jok ma nyien odonje gini nikech ng'ama nyien kodonje gini bro duo pi nikech for somebody like myself I would not condone politics ma wago sani ineno wasekele nyaka ochope devolution ma en gima ber ineno resources biro nyanza ineno but the way mwatiyo gi resources sani wa celebrate how many years of devolution 2010 from 2010 nyaka sani mano 15 years mano 15 years of devolution and we king'iyo strategically kaka joluo osedhi in terms of gero biasharas gi pok wachopo kumone kubeni wachope sani ncha dhi bondo town wa maduong' kucha tedo ka nitie supermarket mang'eny shops madongo magoriachi to ok ni jowa onge capital moro ncha question myself though okwad ng'ato doya Montezuma funeral home ka I saw that it is even said in Nairobi most of Jomoero class giwe maiti gin joluo matende clients gin joluo but dangana dieri iparo ni ang'o miyo onge jaluo manya paro mondo yaw gini koni nyaka ng'ate mabi yawe ka to wan gi joma nigi ability no politics war let me ask you kata hospitals name for me 2 hospitals mag joluo ang'em na maroron getin okabidhi ahinya name na 2 supermarket ukara kia kabisa do jaluo moro temo yaw moro nini ka kondeleka upmat opontie sijui ka bado iko no yawe ka gima seno tapan machodo mantie makani pontie do you know the benefits of having such things economy mamaru pesa duoge circulation nikech ininja ka you will invest ka you will invest more money here but you see a lot of konema we spend our money kaka joluo they are not ours manyiso niya nitie jok ma nitie oko ma benefit yawa ka waketo nigi pesa ko tuo to wamiyo gi pesa ko dwa nyiewo gi supermarket to wamiyo gi pesa to pesa gi ng'eny gi transport ka yudo kabo gache madongo gin jokisi jong ko dwa travel to wamiyo jomoko pesa to kani waonge jowa manya invest gi gino no chanda for kaka ningina in film industry for a very long time ne waonge TV maber mar joluo nitie mno yaw to dhi olwar asto moro mane nitie ne sheki manyar ramogi took time kabisa before ramogi came there was a gap kabisa to ramogi maru kuyu emanyaka biba yaw gimoro maber while ingen kiran nyaka media maru to politically you know the problem and the kind of investment market geek ange station mi wacho no station was there but joluo ni gi pesa ba one go but we do not invest in these things but these things are very important media station manema wanago ma genuine radio mang'eyo kaka radio ma wanago lakini TV mategno aonge go but you see we need to have such things ineno nitie level mwasechop ineno kaka sani wacho gani wanjulu wanjo nyadhi believe me you wanjo nyadhi but we need to change unaona nyadhi no be dwaro pesa odwaro niya we put money where we will reap more mane culture ma adwano weyo briefly kapok atieko ngechiro ka jaluo kan gi duka ne moro matin to onyandike ng'ato mobiro supervise ngech nyadhi but ido ka jomoko katuriaji kato kuche
en wuon en mene dukano nyaka dukani bi bed maduong' ma ginene eka ndeke ji koro nyadhino be miyo kose an chieng' na dhi nyiepo kamoro to yudo ka oluoche ka to ng'at wuon wuoche obet e gari boksi wiok nyawil apenjo bech wuoche ting'i sani ating'o wuoche tatero ni ng'acha mondo ineno nyadhino yudo kipenjo ng'ato ni wana long ni pesa di ni ogoni siling 2,000 ting'ise ni to an galu 500 to semna we yodo ke simu lakini an no sekona kodroi 1700 street Tomboya street Bukuyu to kuyu jano lowa baka ugino gi 350 persuasion yani koro ino no culture wane mar nyadhino wawe spread wakete nyadhi to marwa dakwa we kata anan gi nyadhi but gani gi mamit us we are very proud to lakini wakete limit moko so that is a skill we need to learn. Yes, mano koro a skill we need to learn. Ngeni koro mae okinyanyuol gi gimoro te. Yes. Moko iwacho ni an gi gap ka. Yes. We are made skill. Mondo skill ni okonya. Ineno. Skill no ngado puonjo wago. So skill no you can either learn two ways. Either you learn the hard way. Either you accept the onge skill no mondi puonji or you learn the hard way. Now what you could the last bit madwa not Emmanuel was secho petel end of it. Okay. Joluo kidoge talent. Yes. Ado mulo two things in one. Art and in the art industry away from experience. Yes. Kichako from drama festivals. Yes. From grassroots to nationals. Kiro teams mayomboga nationals. Yeah. Ibro yudo ka either gin mag Joluo kata western. Yes. Or kata ka gin mag Jawa kata ibro yudo ka director kata writer makuno gin Jawa. Yes. Which means no one get talent kabisa. Yes. Sani kimiyo wangi be one of the best artists mag musicians nyaka mago contemporary gi. Gin Joluo. 80% gin Joluo. Yeah. But they have to move to Nairobi. One industry wa maneno mar acting ma joma kabisa gin Joluo to ginya meke kanya kidhi Nairobi to joma ran kampuni man Nairobi go ginu kuche maonge talent. Yeah. Football, it's our thing. Yes. Goro no prove wachon kan bwana we can even Podo maintain yakazani. But I feel ni gigo ko bid na chad. What's the best approach monego megi ma we don't have to move from Kisumu. One team wa Kisumu kama kind of of the world. Talent wani jomoko misuse oko. So let me tell you why. Yes. Let me tell you why you have to move to Nairobi. Yes. And gimo wase uwe kagite. Wanjuluo waonge wangi pesa but wangi pesa macham daily living bane pesa mawan go machamo like, timado 80% of us and pesa michamo timado pesa mikao because a few of us emanigi pesa minya kete investment you see art dollar investment, yes, sports dollar investment, our culture, our heritage which has a lot of value dollar investment. Jokwanya keto pesa gigi gin Joluo ma oseloso manigi pesa ne gimoro matin. That is why politics comes to play. That is why leadership comes to play. Pesa we need to redirect our money. That is why we need structures. Yes. Nikech, let me ask you, Robi. Sani wane podcast wangi equipments. Tell me. Sani ko chako bedu gigi. Yes. But you see, jokano se chako bedu gigi. Chon. Sani angeni in film producer. Kidwaro equipment matimo film, proper Nairobi. Film. You'll have to go to Nairobi. Nairobi. Yes, you'll have to go to Nairobi. Talking waonge resources. Yes, and I think nurturing anto according to one. Yes. Kaya moko utilize the evolution. Yes. Our county government should know ni our strength. Yes. Ina no kaka Eldoret ge joka empower ka jongwech makitaki gen tournaments from primary level magangweji go gen kai migoleji. Yes. Our county governments should realize no one give very good artists, very good footballers. So it's not like they don't know. They know. In Nairobi. Goodwill these people know. Yes. These people know ni number one human resource. Yes. Mag arts creative generation one go. But you see, they do not want to put energy. And that's why I was telling you, we need visionary leaders. Yes. Eluoland ka. Mondo, we need to pick industries to build yes. one step at a time. Yes. Kataka in art,
kata ken banking industry, kata ken media industry, kata ken because you cannot operate without them. Health industry, Yes. Supply chain. We need to develop these industries. Okinya develop industries gi without omwom. Yes, ineno gimoro kaka mpira. Let's say ni okay, sorry. Now, sani wan gi devolution. Yes. Jogi nigi departments. And this is why we need a proper governor in 2027. We need a governor who understands now, okay, fine, county onge pes. But a pes development gi moro matin no. Yes. What can we do to, number one, attract investors? Yes. Money investors too. Investors manyalo put their money. You see, in tier locals, like Upmart. Let me give you an example. Yes. Upmart and Gimosechak. Don't Can governor sani? What would I be doing as a governor? Aromogija Upmart. Tanyisa Upmart. You know what? One gi fund wa moro matin. Yes. One eno ka formula ni mar chako Upmart ni oseka direction. Oseka line more. Maber. How can we assist you improve whatever you have? Mondo you can employ other Wakete estates. Yes. So a small investment, 2 million, 3 million, 5 million, 10 million could push Upmart into becoming a now larger supermarket. Nitie Jaluo manigi small hospitals, clinics, gwengegi, kata kidhi Nyalenda ibo yudo Jaluo moro nigi pharmacy moro matin. You figure out, how do I improve this? Mondo or employ other Jaluo. Mondo work from a small estate pharmacy or a small estate clinic to a now facility. Manya konyujima mang'eny. You move from there. Then you teach manigi small circles. Manigi systems mo sitiyo. Saying, okay, fine. I see you're operating a good circle here, but can we move it into a bank? Systems gi wakere books gi tingi. Okay, fine. How do we improve this? Ketone sako kata another 10 million, kata 50 million. Ogbinego County. Yes. That is how we improve our people. Keep Team Kamano for the next 10 years. When Mabor? My friend, you will have employed a lot of, number one, you have improved capacity Magjaluo, manigi businesses, small businesses, maran industries. Number two, employment moro be create. You don't need to wait mondo mwindi B. Mondo koko partner go. Nikech you see, and coloso pesano. A large chunk of that money goes back to their homes. Yes. So number one, we need a change in leadership. Kabisa. Change in leadership ne mabro konyo. Nikech, ana realize ni jok ma wan gogi, gin jok ma gidoma na gituk all politics. Yes. We need new politics that will change this society, change the way we live. Erokamano Emmanuel. Erokamano anto katiyo kan parting shot na nijoka nam ni nyaka wa change kaka wa vote ji. Wawe vote ji ngeche gonya. Wadwaro visionary leadership. One get a lot of possibility from talent. Farming wanyatemo ango nyithiwa wako nego ben kutiku school to dhia piko. To magi nyam natemere kwa yero the right leadership mo believe in us. Yes. Okumo believe in party. Yes. Okumo believe in politics alone. Yes. To ochakre mana gi wan wawegi. Wabe nyaka change attitude wa nyaka wangeni gik moko mne wacho nwaga chon, gik moko ma wacho nwaga chon kopogre you should research and find gik ma wanyatimo. Pur mwanya puro hala mwanyatimo. Ngeni Robi. Ntie gima gi wachoga like kata sani ki approach county. The first thing we ikelo ne county. Yes. I agree ni yes. In kaka partner, what are you bringing on board? But ginbe kaka county ne beniki penjereni ya. How do we improve the livelihoods of our people so that you bring back? Yeah, so that you plow back, so that investment miketo iracha. Sami biro kao taxi. And you see at the end of the day, sani revenue 10. Because jokma an be 10. But if we can help improve revenue magjaw, you will earn more, you will collect more. Yes. That more you will collect, you can again plow back economy no to igea industries. Yeah. Akani winja. Winji kabisa. Winji kabisa. Wachope gika. Ano kamba kani ameto boa wakalo nyaka. But wawu mbaka mwagogi mbage mbaka makwago mosto at least jo wabro ngeni kataka ngata chiele mo winji. Yes. Bocha ko change attitude ne kinya yudo ko ochako puro kofi kore. Yes. To the influence ngato. Yes. Koro mane makelo wagi ko chenro makono jo kanyanam nyaka ro muru ekdinyi machielo erorukamano. Erokamano.